To nyocha winjo nduru moro kae gweng' kanyo. Anyo ni loso mino sana. Omara uwi wase winje gweng' ni mangne Maro kia osipor. Okia yo manicha loso ko bakono. Ayo ni ndie bwana. Nanga. Kuna jambo. Okia nyango pinu ane. Wach corona ni momi osare duogo cho. To bo chwanya. Sane onge gima dhi dhako go mara mago to walo bwana. Ma una mangeno lo. Har sara janja fuogo marach. Gadi. Minatieno ber. Kuna rafiki yetu. Rafiki yenu madini se luoko. Amada. Na? Yise luoko. Dongna we ni luoko. Launi we bome sanangu. Na? Launi we bome sanangu. Ja kuoki di luoko. Mekaka di maa. Omera dako ingari wakama. Omera dako lo ibono kwa dako lo. Wapanya bwana luokse dako lo. Bwana. Jitoni yango dako. Omerudi. Nategidi. Udi. Baba we yo mera kibuno. Bwana dako lo ikari wa bwana. Bakono be amno nena ngaka wuro buru. Amba buru nena. Corona ne mo mi oduoka chien nyalo maka. Doko corona ne orumo. Be mo ma duogo chon. Abu doka ka fiansi.